Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogwa singo ne sikunde machiwo somo mar Junior Sekondar ni somo margi ok bi bedo gi ng'ikruok nimar sirkal oseketo kenge mag neno ni jopuonj ochopo e sikundego. Machogwa wacho ni jopuonjre medo donjo e sikunde kaka nyocha ne osesingi. Owacho ma kamoko kuom sikunde oseyango ni jopuonj mag Junior Sekondar osechako donjo e sikundego. Riwruoge mag jopuonj medo jiwo dwaro mar sirkal kasore gi chopo kare dwaro mar sekta mar somo ma Thurka. There is actually no time lost. Why? Because the curriculum which is supposed to be covered, the curriculum will be covered and adequately so within the given period. So may it be in public or private, I want to assure the students and parents that there is no time which has been lost, and our students will be able to make it. We have teachers, and even the 36,000 teachers that we have employed are reporting in their respective schools in the course of this week. Latest, they should be able to report to their schools by next week. Jopuonj mantie Victoria ka, ntiere jopuonj ma osesomo manyalo puonjo jo junior secondary. Koro jopuonj go moko kuomgi donje classes go kendo puonjo gi subjects kata learning areas magin qualified. Koro Victoria somo sechakore, to ko kawuono wuok tich ewayudo japuonj achiel moa e ministry mabiro puonjo English gi literature.